Giro kama na nyakum ketera mogi TV ingisa ni thuolo ngado wa makata kama dang waringwa dhiye nyalo bedo mapek. Dr. Mark Matunga dakika moktin second dek prangwen kama miwane wach ni mogik nikech Newton kachiel kod mulo koni gima koro chopeni onge gima nyaka tim ka en ni Gachagua nyaka dhi. Kata kamano weche mag piny bende nyaka ket mokwongo. Bati Gachagua to the other end ketchen to koro muselo wono to koro dhi gulo bende koro ero ng'adowa. Gima timore en ni gima dwa kwayo jowinjowa yaye wach moro ni kufa dereva, kufa makanga, kufa mekanika. Nikech wach ni dereva en Ruto, makanga en Gachagua, mekanika en engineer Raila Amolo Odinga. Ma onge ng'amo kelo motion kuom Raila, onge ng'amo kelo motion kuom Ruto. Gachagua wani emotion ne. Kore no to ne onge gimoro ni kufa dereva, kufa makanga, kufa mekanika. Ero kamana Chimina kachado ni pay ka pay. Ngani ne yuto do ni pay ka pay. Weche mag siasa e wacho weche mag dongruok wacho. Ero kamano. Sani wacho weche mag siasa. Gi weche mag student loan be. Ero kamano. Canada gi weche mag immigration gibe gi chak gidonjo weche mag gine. Mag siasa mag yiero. Ero kamano ahinya. Piny bende sineno Middle East lweny gore bende kuno bende jodak kadaka ni chiemo. Koro ibed gi luoro. Ero kamano ahinya daktari. Mag health Newton owacho. E lokruok nyaka bede ng'ikruok moro achiel ariyo adek. Ero kamano. Mago ibiro rie. Kata mana Obama care kade los America. Ne tiere ng'ikruok. Ero kamano ahinya. Mago ok chiegi. Kata kidhi go dala manyien. To koth biro chiemo. Koth nyalo bugi. Ero kamano ahinya. Ero kamano ahinya gi wach mar Nyasaye.